mane gima wamis kaka jo Kenya. Ok wang'eyo the importance of fire in the development. To kaduogo kaka Kenya National Fire Brigade Association. Yes. Ne wabedo piny mua wang'iyo. Gini ne wang'iyo kaluwore gi meeting mane wabede ka Nairobi gi jo Singapore. Singapore kano biro ka 2009 ne wabedo kodi e meeting mane ginyisowa the way forward kako nego dongruok ubedi. Nikech Singapore ne ni piny mar Kenya. To Singapore sani ne gibiro giwacho ni wawuoro ka wan sani wan e first world, un pod un e third world, ang'o matimore? Ne ginyisowa ni fire management ma ung'iyo ni ma uchayo ni en the source manomiyowa dongruok. Koro kane wabedo piny, wang'iyo kaka counties 47 nyalo bedo gi ikruok maber e weche mag nego mach. Kane wakawo Nairobi, Nairobi nigi 17 sub-counties. Koro Nairobi ne wamiyo 100 fire engines. Mano mowinjo bed ni gibedo go. Mowinjo bed ni gibedo go sani. Nikech firefighters monego bed gibedo go en 8,000. Ka by then mane jo Singapore biro ka 2009, Singapore negi 995 fire engines. Mano nomiyo waneno ni we come up with this program. Nyamira manigi sub-counties 4 ne wamiyo gi 52 fire engines. Mowinjo bed ni gibedo go. Ok ni nomiyo gi nigi go. Mano duaro. Monego gibed go sani. Monego gibed go. Yes. Then kwa biro Kisii County manigi 9 sub-counties. Onego gibed gi 58 fire engines. All right. Mano eka piny nyalo dongore. Migori County manigi 8 sub-counties. Onego bed gi 51 fire engines. Kibiro Homa Bay manigi 8 sub-counties. Mago constituencies donge? Yeah, constituencies. Manigi 60. Onego gibed gi 60 fire engines. More spread. Yeah, Homa Bay. Yes. More spread to the sub-counties and wards. Kibiro Kisumu. Kisumu manigi 7 sub-counties. Onego bed gi 74 fire engines spread. Ahero, Awasi, Seme, all towns moluoro Kisumu. Onego bed gi fire stations and fire engines. All right. Kibiro Siaya manigi 6 sub-counties. Onego bed gi 41 fire engines. Right. I'm afraid to say that sani Siaya onge kata gi fire engine. Okay. Gionge kata gi fire engine. Yoneg mach gin mana driver gi firefighter jariyo. Kibiro Busia. Busia manigi 7 sub-counties. Onego gibed gi 48 fire engines. Okay. Mane manyalo kelo dongruok e piny. Kech mano kotimore to investors, tourists, kech international tourists ema biro gi pesa. All right. Biro miyo piny dongore. Erokamano. Yeah, mano gima nyalo wacho. Erokamano ahinya. Wadhi ane Kisumu nikech koro